Raila Amolo Odinga jaduong' maluoro kabisa od Mary Nyarodiema has done his part kaka an individual, right? Momiyo wa nying. Makata kombe mene ni mewagi. Imiyo nikech gifeel ni nitie oganda moro ka. To man nikech Raila Amolo Odinga. Makoro Africa mzima oneno ni onyalo bedo dhano mokony Africa. Koro wan wawuoyo as a community. Right? Ere kuma koth goyo wago. Dong mane penjo mi penja. Mar ariyo, Sharon, kidhi Imbo Kadimo, piny Luo, nyaka Wathong'er, Nyatike. Intiere mwandu mane jaluo kose. Achiel nen lo. Jaluo nok nyauso lo. Onya dhi kata mana Kericho mong'wed chai, mong'iewo go kwer dhiang' gi dhiang' modhi opurgo lobno, to kousi. To diere machon inyalo yudo ka centers miae, Sharon, jok mane own businesses, right? Were natives. Joma ni area no emano own businesses. To kidhi samu kodikani, ninyaudo ni dala ka dala ne gidero. Macham no krumie. Iwinjo gigi. Sani kidhi ibiro yudo riako ng'iolo e piny Luo. Nisi nitie kuma koth goyo wago. Sani kidhi e center kata monyuolie, ibiro ka jomo own businesses kanyo. Anan Luos. Biro ngisi ni koth gowa kamoro. Sani kidhi. Ok nek beni gitimo koro businesses kata mna ohala kuonde go. Onego gitim, to konego tim no weso yawa. Kech Kenya mar jite. To nitie timo ni gitimo no oweso yawa mo uso lo. Kidhi Kiambu, apano owadwa ni apano wuotho. Dhiang' ma Kiambu madho tap water, modho tap water. To jadala madala ma kwa Luo mwa dalo cha. To kata kisimo komodhi, onge go, omo pi aora, mwa kumwa ikia. Iwinjo. To gigi are the things mwa nyalo discuss kwa bedo piny mo ere kuma koth goyo wago sana. To owinjo ko ng'isi ne kidhi Korgindindi Nyoro. Tibo yudo ko keto nyaka ogero class, the standard mogere classes mage, classrooms mage, opogore manika Luo. Ibo yudo kata ka nyathi machulo school fee, high school machulo school fee, marang pesa no, wrong pesa michulo ng'ama dhi e college dala. Tieni jogi, the influence. Position momigi go no, gi influence go power, resources. Power influence resources owadu maduong'. Momiyo ji dwaro power. I mean, any political party don't capture power. So long as ni power, Sharon, there's so many things minyalo timo ni oganda ni engimagi. Momiyo wakwayo ni oganda wa mano se dhi serikal. I work very closely with serikal menoni. Gin teach mono gitim sani. Okwa discuss the 2027 presidential election. None of our business. Nitukapo kwa chopo kuno. Angamora timo ne oganda wa mondo fweny ng'eyo ber bede serikal. To modong maduong' kabisa Sharon. Nyaka koro waber piny kaka oganda mwa discuss to kodhni oko wagi kanye to nya chako gi kanye to wadhi kure. Mano nyaka gi. To kokwa timo gigo to kra identity marwa bro weto. Makama kaparo ni kanye bende kiwacho wacha identity ang'eno bro bedo kwa loso